Jatend piny William Ruto omedo jiwo chung' mar donjo ogirimiti mar dongruok gi gavana ma Nairobi kowacho ni dongruok mar piny nyaka chak gi boma maduong' e Nairobi. Koloso e limbe mar dongruok ma otimo e gwenge ma Dagoretti, Ruto wacho ni sirikal oketo maino mar medo bero boma ma Nairobi kokalo e chenro mopogore opogore mag dongruok. Bende ojiwo rowere ma kaunti ma Nairobi mondo obed e ong'ala manyime mar jiwo dongruok kokalo e chenro mag tije ma sirikal osegolo ne motelne gi jotelo mopogore opogore kama oting'o Gavana Johnson Sakaja, jaod bura ma Dagoretti South kod mano ma Lang'ata. Ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi miaka nyingi imekaa kusahauliwa. Takataka imejaa Nairobi, barabara mbovu imejaa Nairobi, hospitali haitoshi Nairobi, mataa haitoshi Nairobi, na ndio sababu nimekubaliana na county government ya Nairobi ya kwamba kubadilisha Kenya lazima tuanze hapa Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Watu wa Nairobi, tunaelewana? Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works, kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni, si ndio hiyo? So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuendelee ama?